Leader en team madwa ni Ruto nyaka dhi. Mar ariyo, Cleophas, gimomiyo ayie gi jadolo kata gima oyie gi mondik kanyono ni akonyi to ka giko gik to koro igweya. Kane wachako Kenya ka, ne nitie jawuoth Luo madongo kabisa machalo kaka Agwens Kodhek gini. Bing'e ni Agwens Kodhek nobedo nyaka lawyer mar Mau Mau. Ka jogo oyudo power, I'm telling you, my brother, wang'e gima notimore ne Agwens Kodhek. Ineno Tom Mboya meno ni, Tom Mboya notimo a lot ne Kenyatta. Notiyo reforms mang'eny ne Kenyatta. Ka Kenyatta nokawo power mowe gibedo kama, noneno gik manotimore ne Tom Mboya. Raila Amolo Odinga, jaduong' maluoro kabisa, nogolo Kibaki e wheelchair mowacho ni kata Raila, kata Kibaki ni loka, to nyaka wa support our captain. I'm telling you, my brother, Jaluo nogoyo mia wi mia ne Kibaki. Gima pok notimore. Ka koro sano gik sa Kibaki, niwinjo kaka giluongowa. Ineno Uhuru Kenyatta ni, piny nosebage. Uhuru Kenyatta piny nosebago. Ma Raila Amolo Odinga emomiyo Uhuru obedo gi legacy kaka president motemo unite Kenyans. Kane Raila Amolo Odinga koro dwaro gini, iwinjo kaka ne giluongowa. King'iyo jok ma sani telo ne Gen Z ni, my brother, ibo chako gi Martha Karua. Magi jok ma ok mean well for Luo community. Wang'e historia mar Martha Karua. Kane wayombo 207, niwinjo kaka Martha notimore. Ni kata Raila Amolo Odinga nyaka bed e telo ni nyaka as a prime minister, to mana we kata mar Kibaki nomiya. Imagine Martha Karua resign ministerial position ma Kibaki omiye, nikech Raila Amolo Odinga obedo prime minister. Ng'i ane Kalonzo Musyoka. I'm telling you, my brother. Kalonzo currently is the leader of Wiper. Bing'e ni Wiper niluongo ni Orange Democratic Movement. Ne en chama mano mar Raila Odinga gi Luo. Ka koro watelo mbele. Nomawa. I'm telling you. To Kalonzo Musyoka is known as former vice president. Ok nikech nobedo running mate mar Kibaki. Hapana. Nobedo nikech mondo gimawa gima Raila Amolo Odinga oyudo in 2007. King'iyo kata ng'ato kaka Willy Mutunga, kane en Chief Justice, ng'iyo kaka noyalowa e court. Koro magi are people ma does not mean well for Kenyans, the rest of Kenyans, inclusive Luo community. Koro an kuma antie kanyo, afeel uchungu sana ka joma tindo gi gibedo misadvice gi jok ma onge gi interest margi gigo lwenje moko mok nyal konyogi, my brother. Erokamano ahinya. Rwaka yo masani sa osekalo dakika adek tok sa ariyo.